Kenya moka beach kamotingo laktar magare gi Kenyi Benjamin gi jowadgi moka 4 odhi e doho kendo donjo ne migao mar gedo mar udi, migao mar lo kod migepe mamoko mag piny owacho ewi chik mar gedo mar udi ma nengo gi oyweyo, ka giwacho ni koro gino otime e tok chik kendo en gima dhi ng'ado sach Jokenya gi atamalo 1.5. Bende gidonjo ne od bura mag Senate kuom kadho chik no ataro mar chike ma pacho ka endi, ka bende giseyo piny owacho kuom rem nywando duoko mane giyude kinde ka opach jopiny ewi chenro ma kamae. Lydia Okeyo miwa ler mar wachni. En chik mar gero udi, chik ma osebedo gi ng'ur maka gi kacha kanokale motelo to gikone doho ne ochunge. Jatend piny nyo chako kadhe kendo bang' lokruoge moko, to kata kamano ng'uro chako chier kendo. Dr. Benjamin Magare gi Kenye otelo ne Jokenya moke chwalo bura e doho mar kwedo chikno machuno jotich duto ne nyaka chulo osuru mar gero udi. Magare osebedo migepe mag piny owacho koreo koda ka od bura, sirikal maduong', migao mar lo gi gedo mag udi, duol machoko osuru e pacho ka KRA, Aton Jener kod mamoko mowacho ni rocho ratich Jokenya kuom kelo kendo chik makamano. The Affordable Housing Act in itself is a good issue. It's not a bad issue. The challenge we have with it is the implementation side of it. If you realize what the government is trying to do is forcing all Kenyans to contribute to the kitty, regardless whether you have a house, you don't have status and anything. So it means if you are forced to pay 1.5, it means you will be forced to borrow some money from somewhere so you can pay tax. In addition, they have introduced what they call a collector. That this man, all our money was directed to an entity, what they call a shadowy entity called a collector. So in this collector, that's all the money comes to it. The Constitution Article 206 envisages that all our monies which we collect should go to one basket, which we call a consolidated fund. E bura magichwale doho, Dr. Gikenyo seo sirikal kuom dhi ataro gi katiba kendo ochuno jotich gi nyiewo udi magikia kuonde manitie kendo gionge adieri ne gibiro yudogi. Owacho ni jotich mamoko ntiere kod utegi giwegi kendo moko bende ne osekawo koda ka hola mag gero udi ma ok owinjore chungi gi osuru manyien no. Gino ma wacho bende en wach mar sirikal chuno jopiny gi nyiewo udi mabiro chuno gidak kanyakla e dwach sirikal ma gin giwegi ok giyiero. Chenro makamano owacho ni dhi ataro gi ratich oganda mar yiero kit dak magidwaro. If you realize Kenya is a state governed by the Constitution. It's not a communist state where all people contribute to the same aspect. Generally, we realize in Africa and most of the country we're a capitalist state whereby if you work hard, you get your resources. But you cannot punish those who have resources to work for those who don't have. Bura no bende yango ni en ataro mar chik mondo mi sirikal mamalo okaw ting' mar gero udi mane onge oyweyo achiel kachiel, ni mar chik oyiene mana sirikande mag counties keto e tim chenro makamano ka sirikal mamalo to loso mana chike ma owinjo bed ni luwo. Od bura bende osiem wang'e ng'ur makamano kaise kuom remunjo ywak mar jopiny manonro mar tifa yango ni atamalo 69 kuomgi ne okwedo chenro makamano. Od bura bende ose kuom rem chiwo ripot ewi kaka jopiny ne ochiwo pachgi ewi chenro no. Dr. Gikenyi yango ni en ataro mar katiba pend chik na 25 mondo mi sirikal ochun jopiny gi chenro mar chulo osuru mar udi kendo mano nyiso ni sirikal dwa loko jopiny wasumbni mage. Ng'urno bende penjo gima omiyo sirikal keto maine chiwo lope jopiny ne kembe mag jigiwegi kata joket mwandu mondo mi ogerie udigo kating' mar kaka itiyo kod lope sirikal gi mag jopiny to ni lwet duol matao chenro mag loe pacho ka, the National Lands Commission NLC. Bura no soko wangagucho suruno neni kod mise mawethweth mar chik kendo inyalo roche yore mabiro dhi ataro gi chike mag omenda ka chudhe mag weg mwandu bende ing'iyo ni emani opara manyime mar yudo ber kokale chenro no ka Jokenya to dong' gi lwetgi nono. Magare onyiso geno ni doho dhi kawo wachno gi pek madwarore kendo dhiro yore mapiyo e winjo ywak mar oganda Jokenya. We want the court to stop the act from being implemented while the case is being heard and determined, and among the orders which we have sought at the end of the petition is to ensure that essentially the act is declared unconstitutional. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.